Rwak ruoth nyikwa Ramogi kamana ahinya kuom keto Ramogi TV ka endi nywadhi e yueyo moro machuok to koro waseduogo mor ahinya ni wan kodu ka moro achiel ka wan ka gi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwa anto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa bange ang'o gombaka yewuoyi ariyo mantiere kagi. Fred Ojiro en jakanyo Haki Africa gimomiyo ne ng'anyo makawuono wadhi penjo ni to gi ng'anyo nikech ang'o kaka bang' chik omenda noseket lokruok moko kuom gi mogol nyaka osuru moko makaka mar mkati mar mtoka be gimor kosoyo. Calvin Okoth en apisa mar UDA. Calvin no inyalo pare ndalo moko gine mane giwuotho gi jatend piny Kenya William Ruto ndalo campaign kaka jaboda boda mare. Koro sani nyocho miye tich e apis mar UDA wadhi penjo to be chik man winjruok mane giwinjore gi jatend piny Kenya bendo osetimore kosoyo. Mane mbaka mang' nogo e chenro mar duol. Imbe dwa winjo pachi 2-3-6 nono kaka inyalo yudo wabat kiny mokwongo magi weche mag wango. We have agreed that the motor vehicle tax cannot be amended through an income tax act, and therefore that proposal has been dropped. Piny owacho dok chien kendo golo oko moko kuom osuru mane gidwa ni oket ne mwandu e paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Kalore gi kaka no campaign gi gik mano wacho onego chop gik mano wacho. Tumekuwa holiday sasa, siku ya leo ni kama holiday imeongezeka. Rakruok no bede kido bila kod jopiny mane ng'anyo e chuny boma ma Nairobi ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Let the death of our sister be our wake up. Honorable mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema malekema peponi. Chenro mag doho duto ne ochung pacho kaka wuono e kinde mane gitimo rapar ne yuago jang'ad bura Monica Kivuti. Ero kamano. Oganda jo Kenya koro nyalo buonjo bang' piny owacho mar Kenya Kwanza dok chien kendo wito oko moko kuom paro mag medo usuru e paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. E romo mar jood bura mag Kenya Kwanza mane ochuoye kom kod jatend piny Kenya William Ruto e kare mar jot, jood bura mag Kenya Kwanza go nowito oko usuru mar 16% ewi makati, usuru mar weg geche, usuru ewi taulo mag ria, usuru ewi oro pesa moko kale bengi kod simbe ong'we yamo. Kino jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah nowacho ni Kenya Kwanza ne okawo okang' makamano bang' winjo ywak mar jopiny. Chris Owino nigi ler mar wachni. Bang' goyo korgi kuom jumbe buora ewi paro mar chik mar omenda mar 2024, piny owacho mar Kenya Kwanza ogoyo bade piny kendo wito oko moko kuom osuru mane jopiny ojurgo. Had a very robust engagement the whole morning from 7 a.m. this morning, reviewing the finance bill of 2024-2025 that was submitted to the National Assembly. E romo mar jo od bura mag Kenya Kwanza mane obag e kar romo maduong' ma jatend piny e bore Nairobi, piny owacho oywa ng'ich kendo winjo ywak mag jopiny ewi osuru mamalo. We take this opportunity to tell the country that we have listened to you. We have heard you, and the committee has briefed the parliamentary group on the proposed changes that they have proposed to the finance bill of 2024-2025. Romo no mane otelne kod jatend piny William Ruto ong'ado mar wito oko paro mar jugo makate osuru mambalang' mar 16%. When we started the public participation in finance bill of 2024, we did make a promise that public participation would not be an exercise in futility. We have listened to the view of Kenyans, and we are all in agreement that there are two things that we must do. One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. Paro mar chik no ne dhi juogo makate osuru mar 16%, gino mane dhi ting'o malo nengo chiemo no ma itiyo kod thoth oganda jo Kenya, wach mane okwed kod jopiny kaachiel kod josiasa mag Azimio. Piny owacho bende ogoyo abautan ewi paro mar juogo weg geche osuru mar 2.5%.
We have agreed that the motor vehicle tax cannot be amended through an income tax act, and also pegging it on insurance would cripple the insurance business and make it very difficult, especially for those Kenyans who take third-party insurance, and therefore that proposal has been dropped. Paro makamano ne okwed mokalo kod weg geche mane neno okang' makamano kaka juogo gi osuru nyadiriyo bang' goyo osuru e kinde nyiewo geche makamago. Paro mar chik mar omenda mar 2004 ne oyudore e mbero maliet e wi chenro mar medo osuru ma sirikal juogo jopiny e kinde ma gioro pesa ka gitiyo kod sime maggi mag ong'we yamo. Kata kamano, jakom komiti mar omenda Kuria Kimani wacho ne gichopo e winjruok mar bolo oko paro makamano bang' winjo ywak mag jopiny. Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore again we have proposed that we do not have any increase on taxation or mobile phone transfer. Oganda jo Kenya bende koro nyalo buonjo tok piny owacho wito oko paro mar jogo osuru mo mag tedo, okang' mane dhi medo nengo chiemo. Kuria Kimani bende ogolo oko paro mar jogo osuru tawel mag ria ma itiyogo kod nyithindo ma olos e pacho kae. Kaluwore kod Kuria Kimani, osuru makamano koro ibiro mana jogo tawlo mag ria ma iloso e pinje ma oko. Imposing this on locally manufactured goods would again increase the cost of those locally manufactured goods in the country and stand a risk of making them not competitive in the East African market and globally. Therefore, this eco levy will only be chargeable to imported finished products. Ber mar lokruok makamano dhi kelo ne oganda jo Kenya pod ok ong'ere, kaluwore ni thoth tawlo mag ria ma itiyogo e pacho kae wuok e pinje ma oko. Jo od bura koro dhi yudo thuolo mar twak e wi paro mar chik mar omenda mar 2024 kaachiel gi goyo ombulu e wiye. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jopiny ma hewo 150 ne ondhi gi obila kinde ng'anyo mane obagi e chuny boma ma Nairobi ka gipengo paro mar chik omenda mar higa mar 2024. E kinde no obila notiyo gi iro malungo wang' mar keyo jong'anyo go kane gituo ni ng'anyo no ne obagi e tok chik. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, riwruok mar okinde ma pacho ka LSK okwedo tim mar obila ka giwacho ni ne gine ni ng'anyo mamuol. Okinyi saa 4:30 ng'wech ne ochakore gi ngapaya ma Kimathi kama ne oganda ka moting'o jogo makendo ratich jopiny nochokore mar dhi nyime gi ng'anyo margi mamuol. Obila mane orika susudo machiegni kendo ne luwo chik mane omigi kod jatend obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei mar keyo oganda. Weche makama ne okwako thoth apaya ma e chuny boma ma Nairobi kaka Kenyatta, Kimathi, Wabera e kind mamoko. Kinde makama achije bura ne indhiyo kendo ni ng'awa lep e geche mag obila mane bende ochopo machiegni gi sechego. Obila mane omandre mager ne okwor maneno ni chenro duto chope wang'e, kata kamano kuonde ohala bura ne olor kaluwore kod luoro mane okwako chuny weg duke. Gino mabende noweyogi gi lal mathoth. Kawuono biashara rach, ji ok bi, waling' wang'icha kama. Waneno mna kaka ji ringo kagi matich mwatiyo to onge. Kalure gi kaka no campaign gi gik manowacho, onego chop gik manowacho. Bottom up nowacho nogolo kawo jo ohala matindo to keto gi kiwango ji obed marom. Mano pok waneno. Leo hiyo mambo ya maandamano imetusumbua kidogo. Leo tunakaa kama tunafungua biashara leo iko chini kabisa. Okang' mar keyo jong'anyo gi tia gas ne ok okaw maber gi mokuom riwruoge mapacho kaka mano mar okinde mar LSK. Kokalo kuom oboke manondiko jakom mar LSK Mikai Faith Odhiambo, ne giseyo mokalo bila kuom tiyo gi agoko mobalo kod dwaro mar chike mapacho ka.
Ywaruok e kind obila gi jopiny ne otwere ka obila ne temo dhiro jong'anyo oko mar chuny boma Nairobi, ka obila ne dino nigi to ne gituch kamachielo. Ramogi chakre gokinyi nyaka sani osebedo ng'wech mar paka go yieyo kaluwore kod wach mar ng'anyo e wi par mar omenda mag 2024 kobila to ramo ni ok gibidok chien maneno gitoyo ng'anyoni. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Obro duoge weche mag ng'anyo bang'e to sani ogai mar doho Martha Koome nokwayo piny owacho mamalo mondo mi doho pek e pok mar omenda mondo mi okonye rieyo chenro mag doho kendo rido arita ne jong'ad bura. Nowacho ma endie nyasi mar rapar mar jang'ad bura mosenindo Monica Kivuti manonegi e doho bang' ng'ado bura, kama bende oyang ni hembko mar rapar ibiro geri e doho ma Makadara mar paro jang'ad bura no endo. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Rumbi mar kuyono kwako doho ma Makadara e kinde nyasi rapar mar jang'ad bura mosenindo Monica Kivuti. Familia, wede, osiepe kod jokanye bad migawo mar doho nochope nyasi no manotela gi ogai mar doho Martha Koome kaka ironyiso achiel margi. Familia mar Monica Kivuti onyiso kuyo mare gi lal mag yudo kaluwore gi tho mar Monica ma oweyo chien nyithindo kamatin mogik en jahigni 1.5 kende. Your smile was infectious, your presence was uplifting, and your love knew no bounds. I will dearly miss you and do my best to be the man that you wanted me to be based on the example that you set out for us. Jotije mag doho kod jong'ad bura mane tiyo gi Monica odhiale kaka jatich mang'ula kendo ma chunye ler mane ok nyal ng'ado bura ng'aya ka giwacho ni ng'eto mane Monica ogolo ema jang'ad bura moro amora dine ogolo ka gikwayo oganda jo Kenya mondo mi ochiw luor mowinjore ne doho mathurka. When we hear any bang, the first thing most of us do is lie down and pray that it ends as soon as possible. So on this day, we lay down. We hoped it was just the usual stones that are always thrown at us by the public, as usually is the case. Heaven knows it usually scares us. It scares the hell out of us. It was not the stones, it was gunshots. We pay tribute and celebrate a life well lived. A life committed to justice and rule of law. Jalupo gai mar doho Philomena Mwilu mano opong' gi mirima oseo piny owacho kuom rem chiwo arita makare ne jong'ad bura kowacho ni tho mar Monica oparo ne ndalo manotony e lwet magina bang' golo ng'eto mane wito kucha dwoko mar yiero mag 2017. Soon after the nullification of the 2017 election petition, if I was in my car, I would be dead. Because some stupid Kenyan shot at the car and asked my driver, "Ako wapi mama?" Ogai mar doho Martha Koome otiyo gi thuolono mar kwayo piny owacho mondo mi orangi e doho gi ng'uono e kinde pok mag omenda mar konye tawo chenro mag doho kendo jiwo arita ka bende olero moko kuom okenge ma gibiro kawo mar bero arita e doho ma Makadara. We must also demand that the judiciary finds centrality in the nation's allocation of resources. Judges, judicial officers and staff indeed are all officers of the law. Meanwhile, the judiciary leadership will engage the executive and parliament to secure additional resources to support the implementation of all those recommendations regarding judiciary security. And it behoves us all, working collaboratively to ensure that there is safety for all that seek justice within our court stations. Rapar makamano bagie doho mamoko mapachuka kamana jokanyo mag doho medo jiwo arita e doho mathurka. Tuombe sana na tuombe Mwenyezi Mungu atuokoe ugonjwa ya afya. Yala yamefanyika ilitustua. Apart from judges, magistrates also need security.
if you ask me, because I've been a magistrate for many years. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. En wach mahinyo chuny ahinya kwa kanyo ni okumba manyien mar thieth mar SHIF ok bi chiwo kad maching ne jopiny kaka mar NHIF chande. Chakre dwe manyien mawinjo chak ti kod okumbano, jotuo biro mana chiwo namba gi mar opande kendo keto yangruok kokalo e lith lwedo mondo mi giyud thieth. Kaka Judith Omondi leronwa, jakom mar board mar SHA men Dr. Timothy Olweny mane twak kod jofwambo koni ji duto owinjo limute thieth, huduma centers, apise mag NHIF kata ti kod simbegi e ndikruok mondo mi wuotho chakre kamoro achiel. En wuoth ma osebed ka igano kuom dweche 6 koro, dar kowuok e okumba mar thieth mar NHIF nyaka e SHA. Migawo mar thieth oseyango namba mar timo ndikruok mar bedo jakanyo mar SHA. Ndikruok ni ka opogore kod tiyo gi simbe mag ong'we yamo, inyalo timie ute thieth, huduma centers, apise mag NHIF kata kokalo kuom nyamrerwa mag piny owacho. Ndikruok ni ok bi chiwie kad mar thieth kaka ne oriko eni NHIF. There are going to be no cards in the traditional sense, the way NHIF cards have been there. People are going to access service based on their IDs. There's going to be a SHA number, which is also allocated. It's not necessary that you remember it. The main thing is the ID. We have had cases where some patients have been treated on behalf of others. So now with digitization, it is expected that you are correctly identified. Omenda mag thieth okumba manyien opogi e kidienje 4, ma okwongo en omenda ma otengne nyamrerwa ma en bilion 8, ma kata kamano iyango ni nyalo rem. 8 billion is the stipend that we are paying to the CHP, is the kit that we have given the CHP. In fact, the 8 billion that we are talking about, I think if we look at the provisions of the medications that we do provide at the primary care level, the figure should be ranging around 10 billion Kenya shillings. Thieth kuonde thieth mag dispensary kod level 2 biro bedo nono kendo ka oketie bilion 53. Ka thieth mar tuoche matama to ibiro ketie bilion 20. When a Kenyan visits a dispensary, that is level 2, or a health center, level 3, then equally they are not expected to make a payment for the services at that level. And there you will get the basic services. You'll get testing for malaria and treatment for that malaria. Ideally, most outpatient services. That is the makeup of 53 and 8 billion. Manyien ma NHIF ongego mashadhi kelo, oriwo thieth ne nyithindo ma ong'ol, mondo mi oyud sir mar masinde, kaka mag winjo, neno kod wuotho, thieth mar lak sani biro bedo ne ji duto ma ondikore, jotuo ma oyudo masira mag apaya, kaachiel gi omenda mar kano jal ma osenindo e kar kano ringre joma otho. Now we have assistive devices. That child and any other with a hearing problem, now they are covered under Social Health Authority. Our spectacles are assistive devices, so they are covered here. Walking canes, are they assistive devices? They are covered here. E kinde ma irito ripod sirikal e wi chieng' ma owinjo ndikruok orumie, okwaji duto mondo mi wuog oko mar timo ndikruok. Judith Omondi, Ramogi TV. Migawo mar thieth geto tiyo kod riwruoge mag mine modak kod kute mag ayaki mar jiwogi mondo mi giti kod yedhe maduoko piny teko mag kutego mag ayaki kaka yo mar duoko piny kwan nyithindo ma inyuolo kod kute mag ayaki. George Juma nigi ler mar wachni. Lek mar piny Kenya mar duoko piny kwan nyithindo ma inyuolo kod kute mag ayaki nyaka 5% e higa mar 2020 ok ne chopo kare. Piny Kenya sani koro geto duoko piny kwanni kawuok e 8.6% sani nyaka 0% higa mar 2027. Neno ni oduok piny teko mag kutego mag ayaki kuom mine mapek achiel kod mago modhodho nyithindo gin moko kuom okenge ma piny Kenya tiyo godo mar duoko piny kwan nyithindogo mag kutego mag ayaki e kinde minyuologi. Adherence ni ema chandowa sana, especially iboyudo ni wapimi kawuono to kete yath to bang'e iboyudo ni bang' dweche adek idhi larnwa. Modak kod kute mag ayaki to nigi ich kata man gi nyithindo ok adhi to drugs ng'eny. Achiel nyalo bedo gik ma deal gi mental health. E ng'wech mar chopo lekni, migawo mar thieth tiyo machiegni mag mine
ma odak kod kutego mag ayaki mane minegi koro tiyo makare kod yedhego maduoko piny teko mag kutego mag ayaki e del. ARVs wamiyo jok ma infected mondo koro oduok kute kachien. We'll do our first viral load when you are pregnant, then we'll be repeating it after every 3 months until you deliver. Riwruokno mar Upendo Support Group e gwego mag Kabondo e kaunti ma Homa Bay en achiel kuom mago ma osebedo e okang' manyime mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki ka ok kuom mine mapek kata madhodho nyaka kuom nyithindgi. Upendo Support Group ne chalo kaka koro rameny mar gweng'. Ne gimanyo mine ma gineno katindo to dagi kute mag ayaki nikech e osiptende mwadhiegi kawuono kidhi St Mary's iwacho ni ng'ane to wantiere godo wakawo godo yath. Koro dhi olime to go kode mbaka. To koyudo kapod entiere gi luoro moro e chunye ma ok odwa ni mondo owuo kuom tuo mar ayaki modak godo ni, to ogwele to bire ofiswa ka e kama gibedeno to gipuonjore mang'eny. Lucia Umatela mokerwogno mar Inga Women Fighting AIDS Group kendo siro riwruogno mar Upendo Women Group osebedo ka puonjo mine mapek to dak kutego mag ayaki e yore mag neno ni ok ginyuolo nyithindogo mantiere kod kutego mag ayaki. Wanyisogi okange monego gikaw kaka mine madhodho kata mine ma iyegi odongo mondo mi tuo kik wuog e dendgi ka dhi ir nyathi. Ma okange ma wawacho negi achiel en ni yath nyaka muony maber e saa maber kendo kako winjo. Katina ahinya to ng'ato onego dhi e klinik diboro. Auma mane wuoyo e kinde twakno manokelo kamoro achiel jolony e wechego mag thieth kod jofwambo romano loch kod ruogno mar Mesha wacho ni giseduoko piny kwan nyithindo ma inyuolo kod kutego mag ayaki e kindgi. To nyithindo ma sani wasenyuolo te nyaka nwachak grubni gin nyithindo 12 to gite gi ngima te. Kidhi kata St Mary konyuol nyithindo 10 tibiro yudo ka 2 pod nyalo wuok ni kute mag ayaki taboro ngima. Mane nyisowa ni ne nitiere gap moro mane pod odong'. Mane manomiyo wachako Ringa Women mondo watim advocacy. Justus Ocholo matie bad migaono mathiedhe kaunti ma Homa Bay wacho ni achiel kuom gigo ma osekonyogi e duoko piny landruok mag kutego mag ayaki kuom nyithindo en mano matero wechego mag pim e kor gwenge kaachiel kod neno ni jogo man kod kutego mag ayaki bende koro ketie yedhego mar ARVs maduoko piny teko mag kutego. Kik warit minegi mondo ka gin gi ich to gibi osiptal ka. Wamanyogi e kor gweng' kendo watero negi pimo. Lipot mawuok kuom migawo mar thieth yango ni e higano mar 2022 kwan ji maromo 22,000 ne ogamo kute mag ayaki ka kuom kwanni ji mantie kind higa 14 kadok piny maromo 4,464 ne oyudi kod kutego mag ayaki. Piny Kenya geto neno ni koro onge ng'at mogamo kutego mag ayaki ka oro migano mar 2030. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi yo moro machuok koduoko to podon ngeche manyien mobro kelo iri kata no kuoro ote magu kae ndie Trevor makamu kani Kisumo kanyo. Wacho ni Trevor goyo kamano ne joma nokonya iko babawa kaka governor Masiaya James Orengo, Mheshimiwa Tandi, Mheshimiwa Wandai Dumbe, Speaker Masiaya Okode to joma ne okokonya kik manya sa campaigns kochopo. Makamu osainya kuom wito baba in mano janeno marwa magita. Kwa dhi mbele ka indie Ramogi TV an ata agena nyakwara rua mar Kisumu tiengre. Awuoro tendo bila mapacho ka indie kaka thoro tiyo gi teko modhuro nyake ng'anyo mamuol letna sana. Waol gi usuru mar Ruto ma Peter ka an Migori. Ramogi TV ma Sara Senga nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago. Gima mora en mana ni gol usuru moko mar oro pesa. Mane mamora kende. Ero kamana ahinya koro wadhi yo machuok koduogo bi weche manyien ma pod wan go ka. Obro dok e weche mag ng'anyo no kasto bang'e obro go mbaka gi Fredo Jiro men jakanyo Haki Africa gi Calvin Zokoth ma be na pisa UDA. Kik idhi mabor ahinya. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Anto idwaro monda yier nango.
Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Kutuma pesa ni free na Equity. Dial *247# from any network to send money to an Equity account for free and save on transaction costs. It's easy. Simply dial *247#, select send money, select other Equity account, enter the receiver's Equity account or Equitel number, and send. It's that simple. Save money every day. Dial *247# on any network to send money to Equity for free. Kutuma pesa ni free na Equity. Equity, karibu member. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. An koro sani aseng'e adier. Waywa en kamae. Weche mang'eny midwa kelogo, inodwa ni mondo itergi oko kucha. To ere kaka inidonjo kae? Security? Alina nakwonu mondo uwinja. Security? It's time to strike back. Read It Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Jakom komiti od bura marango weche mag omenda pacho ka ndio pedhe nyimo od bura report mar paro mar chik mageto medo usuru kuom mwandu kaka yor medo choko mar usuru pacho ka ndie kata mano jo od bura mag Azimio kod moko kuom mag Kenya Kwanza to kala gini gibiro goyo ombulu mar wito oko paro mar chikno. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Ka opedho lipod komiti mar od bura marango weche mag omenda ko chenro mag piny owacho. Jakom komiti no Kimani Kuria. I beg to lay the following paper on the table of the House today, Tuesday, the 18th of June, 2024. The report on the Developmental Committee on Finance and National Planning on its consideration of the Finance Bill, National Assembly Bill number 30 of 2024. Okoni lipod no nywando pa japiny kendo ok ni kod pek kuom japiny kaka ne giparo. The exercise of public participation was not an exercise in futility. I think for those that have been able to see our report, then there is actually proof that we listened to the members of the public. Secondly, we are converting finance bill not to be just a revenue-raising bill, but a bill that addresses matters of policy. Magitimore ka kweth mag jo od bura mag Azimio to koni kata odoko ni osegol funi mag paro mar chikno. Marusuru kamano to pod gibiro mana goyo ombulu mar nyele oko. Orach makata ka gikelo amendments one nyaka wakuongo wawach ni bill ni kuongo go e piny mondo gi introduce moro. Kopo ni ki pod onge instructions mano kuom jo piny mano yiero wago e piny. Kogo e Thursday kapok wanonge instructions kuom jo piny mano yiero wago e piny. Party mara mar ODM beno chiwo instruction maler ni bugo gino piny. Party be pok ochako ndiko barua mokono ni koro ber koro wakale. Jodma ma Kenya Kwanza machal ka gima ni kod paro mopogore wi wach siro paro mar chikno to moko kuom gi okone nyaka gine kod wangi kendo nyude oko. Kamoko
to siro parono. Kwanza kabisa nataka kushukuru wa Kenya. Democratic space ambayo mmechukua ya kuonyesha ya kwamba kama hamtaki kitu hamtaki. Leo naweza watolea hii kofia. Wacha niwatolee hii kofia. Wacha niwatolee kofia kidogo. Nimeitoa na nimerudisha. Asanteni sana wa Kenya. Ya pili, nataka kusema inaonyesha ya kwamba nyinyi wa Kenya mnaweza sema hamtaki kitu katika serikali yenu na musikizwe. Finally, Wajiko of Kenya, Khadija of Kenya, and Atieno of Kenya has a voice. We need to see the clauses which are adversely affecting our people and remove them and keep the clauses which are benefiting our people. We realize that we are disadvantaging the genuine Kenyan business people in their smallest way. Jod Brago, biro chako twak mongirore. Wach mar paro mar chik no, kendo golo pachgi chakre tich adek kapok gigombulu tich ang'wen mar kale kata gwethe oko. Pesa serikali inataka kutoka kwa hiyo motor vehicle circulation tax imerudishwa kwa mafuta ya petroli. Kwa sababu imesemekana sasa proposal itakuja ya kuongeza 7 shillings per liter ya mafuta ya petroli. Kwa hivyo ile tax walikuwa wameficha kwa motor vehicle circulation tax sasa imerudishwa kwa mafuta. Yes, there will be a dent in terms of the yields. Not so much because we were also careful to not necessarily take those things that had a lot of impact. Engi modo rito kinyi nyakotieno. Modo ni jite nyakombuch ngaro ne kumodhie. Kata odoko ni moko kuom funi mar paro mar chik no gweth oko kendo thigo yaone par. Twak mapek ibi neno kantiere od bura kaendi e kind jogo makwedo kod mago masiro. Makmana ni twak makamano nyalo neno kakoro puk bedo mapek ne otenga. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lere mar od bura, Nairobi. Kopogore kod joma ne bago ng'anyo liching makawuono, obila ne omonjo kendo mako moko kuom jofwambo mane luwo wechego ni ute fwambo magi. Kaluwore kod duol mar Media Council of Kenya mokwedo monjgo, obila ne omako kendo monjo Joe Muhia kod Idi Ali Juma mag AP, jang'ad picha mar od fwambo mar Standard Group, Justus Mwangi Masharia, ne omaki kendo giteko modhiro oko mar mtoka obila mane riembo. Gino manomiyo ohinyore. Jandiko mar gazet mar Taifa Nation Mensami Kimatu bende no dero oko mar mtoka obila mane ringo, ka jafwambo mar NTV Maureen Mureithi bende yudo thieth tok obila dero ne pokla mar mating'o iro malongo wang'. E andika ne ute fwambo, MCK kokalo kuom jata tije mare David Omuoyo oseyo obila kuom monjo jofwambo ka gikwayo gai mar obila mondo ne ni obila go otiyo kaluwore gi chik kendo we monjo jofwambo matiyo tijegi. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. Adwani monda ng'eni nodhi Delhi karang'o, to en nowuok sadi, to in niwuoyo kode mogik karang'o. An koro sani aseng'eyo adier. Waywa en kamae, weche mang'eny midwa kelogo, inodo ni mondo itergi oko kucha. To ere kaka inidonjo kae? Security? Alina nakwonu mondo uwinja. Security? Ang'o marach osiep mama? Ing'eni naparoga ni an kende maluoro polis. To inaneno kiluoro ahinya moinga.
Wadonjone weche mag tuke ni jatugo Kailesh Chauhan ema ne obedo jaloch e piem mar tuke golf mane obagi alap Manyali Golf Country Club e kaunti ma Mombasa e giko mar odira ni. Kailesh ne okawo thuolo mokwongo kod points 41 e piem no mane obagi gi kambi rangi mar Crown Paints mane okelo kanyakla jotugo 160. E piem mar jotugo mamine, Jane Gidhere ne obedo jaloch gi points 41 kiluwe kod Hilda Mogure mane oyudo points 38. E piem mar jomachuo, Rajesh Kunverji ne okawo thuolo mokwongo kod points 41 kiluwe kod Sami Olinde mane oyudo points 40. Giko ne yamo mane kudho mager en achiel kuom ng'ikruok mane obedo seche mag piem. Please give him a big round of applause. I'm Kailesh Chauhan from Nyali Golf Club. Today at the Crown Paints tournament at Nyali Golf Course, I was the overall winner, playing 41 points. Today's tournament was very difficult with lots of wins, and there were 160 players on the course. And I would like to thank the golf course, the sponsors, and the greenkeeper. We are here to thank you to all our golf fraternity for making this golf tournament successful in a big number. Bas mane kama otiki weche manyien waduogo bang' dakika matin e chenro mar kidieny mar ariyo mar duol mwadhi goye mbaka gi Fred Ojiro jakanyo Haki Africa gi Calvin Okoth apisa mar UDA ne gine ng'anyo kawuono wadhi winjo ni to be giyie gi chenro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 kosoyo mane mbaka mogo bang' dakika matin. The battle against pests. It's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. To get this song as your skiza tune, dial *811*404#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timango. Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wuonda kae. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasiche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo timo joma richo ka? An awinjo kan giwich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo temo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber.
ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Atimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo ka ginyalo tayo gi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi, dhi chwakore maber, kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro, dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV makama kidienyo mar ariyo mar chenro mar duol. To wan gi welo wa modhial kaendi. Fred Ojiro nitiere ka, en jakanyo a Kiafrika ne ng'anyo kawuono, wabiro penjo ni ng'anyo ne chalo nade. Calvin Okoth bende nitiere ka, en apisa mar jo UDA. Aparo nopare ndalo moko kane ji ne ni campaign, en ema ne wuotho gi jatend piny Kenya William Ruto kaka ja boda boda. Koro sani tindo tiyo gi jo UDA. Wabiro penjane ni to nitiere kaka singo mano megi ne ochopo kosoyo. To wachakane kod gi Fred. Fred ine mani ne ng'anyo kawuono. Penj ariyo. Mokwongo, ng'anyo ne chalo nade kipime, notimore yo mar ratiro kosoyo. To mar ariyo, sirikal osegolo chik moko mane gidwa keto mondo mi okel fuong'ruok. Uyiego koso dagi? Mokwongo, wamor kod the doing of the Lord. Nwach waseneno ka tend piny mar William Ruto osebed katimo lemo mondo piny obed gi lokruok. But wamor ahinya ni koro Nyasaye osewinjo ywakwa, nwach oherowa, to koro lokruok ochako biro. Lokruok ma jopiny koro osiamwa nosewuondwa moromo, kendo osetu kodwa mang'eny, to nyaka koro wachung' motegno mondo water joma richo dala, mondo joma beyo donji ofis. Koro mana neno ka Nyasaye winjo ywakwa, kendo ranyisi onyisore kawuono ni yudhe, nyithind skul, yudhe, middle class, kila ng'ato. Seche mane wani ng'anya neno ka nyaka weg otende bolonwa pi piny. Jo boda boda ka polis dwa chopo kume mondo omake mogo risasi, to ja boda boda maki. Ngiso ni mama mboga kod vijana wa boda boda koro are in the right side of the history, to gidwaro mondo wakora joma donjo ofis kod ukora kod mibadhi kod propaganda mondo ogolwa kang'eng'a, mondo jopiny ochwad gi kiboko kapok saa mar dhi ombulu chopo. To mar ariyo, penjeni mar ariyo, nachako kapok afulo nyinga iluonga ni Frederick Odhiambo Jiro, an wuod Ugenya Ukwala, to an ye rapid response officer mar shirika mar Haki Afrika matiyo Afrika mangima. To penjoni mar ariyo en ni ogol fuonde moko mege finance bill. Wafil ipenjo ni wafil ni en gima ber kor wadhi adhiya mbele, wawacho ni oyo pokuyie okwanyaliye, niwach dhano moko ariyo adek obet piny to wacho ni awaketo nigi mizigo mar kilo 100, koro we wagol nigi kilo 2 mondo giting' kilo 98. Wawacho ni kilo te obed piny. Onge kaka wanyalo wacho ni koro ni golo tax kaka koro weche mege motor levy, to gidwa medo 7 shillings per liter mar fuel. Ing'e nyaka wabed jok man gi lony. Wawacho ni wan joma thagore. Kaka kana dak Kibera, wan joma thagore. Wadaki ute ma babato timo ng'al. Okong'iso ni withwa ben kod ng'al. Withwongo kod ng'al. Giwacho ni gigolo taxes on locally manufactured goods. Kambe adi maki Kenya matiyo donge matin sana. Products matin
ma iloso Kenya ka. Ng'eny products wuok wawacho ni if they are real and honest to support the manufacturers, gigol all taxes that are not necessary on import goods. Koro ok wanyal bet ni wan gima miwak josiasa mwakao. Josiasa ma are compromised. Wawacho ni we want the real public participation. Iking'iyo Kenya kawuono, the mood of the country kod oganda manowuok oko wacho ni down finance bill. Okage wacho ni party moro migolo mar mkate no ema giwacho ni down finance bill. Koro wawacho ni mokwongo ok wanyal yien mondo kal finance bill kaka entie ni kodo gol fuonde moko kodo ogola te mondo duoke back to the people. Okay. Back to the people. Mano koro wabro ng'eyo nang'o ni kara bwana ni serious. To mar ariyo, Ruto neno kwayo mbulu individually. Nobiro kuom jopiny kouso sera mege bottom up mama mboga. Ruto duogo kuom wawegi olos kodwa direct. Owe oro mondo ne yake na ichungwa. Owe oro mondo gibi obi kuom direct. Obi ameme wan awani maandamano tu awacho niya Ruto ni malaya wa ushuru. Oduo kuom jopiny olos kodwa direct. Niwach appetite mare mar ushuru. Wawacho ni ushuru ma Ruto kaoni. Ok the development. Itumo gi mwaneno. Okay. Maene gi mwaneno. Koro gik ma waneno ka jogo te oket piny, oduo kuom jopiny, okol pachwa. Maonge because wapiny yuda nyango. Dongo nyoro nyawan kod public holiday. Amo menyo kwano polisi kauto. Kineno ka sirikal timo gimoro. So the presence mar police is so militant and their engagement to the public is so violent. Ngiso ntie gimarach metimo. Okay. Yes. Well, winjane ni Calvin's wacho nang. Calvin's ineno nange wach mar usuru chiko menda ni kako osegol moko kuomgi. Koro bero kale akala kosoyo. Okay, mokwongo damor mar moso nyikwa Ramogi kuonde magintie. An gi nyinga iluonga ni Calvin Sochieng, na pisa mar UDA. Gima dawach mokwongo madanyis jo Kenya ni wawe uru winjo propaganda. Kenya dwaro dongruok, to wawegi onge kuma wabro yudo e dongruok. Wawegi ema nyaka wajitegemea. Wan gi three arms of government. Wan gi legislature, judiciary and executive. Executive no golo nwa paro mar proposal mar finance bills. Tok gi kete korgi. Gikao proposals gi miyo legislators. A National Assembly. National Assembly okao the same proposals to tero for public participation. Finance bill mwawesa nini mwawene. En gima jo piny. Proposals mag jo piny. Jo public participation mose team. Ema wawene ma ineno ka otere parliament. En gima wakuom japiny. Dong not in public participation. Kawuono kwa waneno awinjo ni nitie maandamano. An Ngong Road, wuotho Ngong Road, dhi Mombasa Road, kaneno kuma nitie maandamano. Maandamano ma timore kama Fred gi nemo oayaji. Nikech Kenya duong, ok inya nyisa ni maandamano kotimore kamoro achiel Kimathi Street, it's the whole country. Wang'iyo country mangima. Ni to maandamano bene ni Migori, maandamano bene ni Kisumu, maandamano bene ni Mombasa, bene ni Machakos. Mane maandamano to kikwa keture wiwa wajo kaka wanonagi ni wadwa keto gimora mora ni marach, gimora mora ni marach ni kate sheria mar Kenya. Ja Kenya ka ja Kenya nyaka chulu ushuru. There are services we need. Nitie services mwadwaro. Wadwa yedhe osiptende. Wadwa ni barabara olosno. Wadwa ni wabed gi skunde mabeyo nyithindo dhi skul. To pesa gidwa kanyo. Waneno kuma wae manyoche iolo pesa oko eka chul polise matie Kenya ka. Iolo pesa oko ka chul civil servants. Lakini Kenya ugi kama we have nyaka wangi tudruok mane kind tax mwakao gope mawan gogo kaka Kenya nigi gowi to gi tudruok me kind gik moko ariyogi mondo Kenya oae gopi. Koro ng'ato ko wacho ni wadwaro ushuru kuom gima kama. Ni to wawacho ni ushuru ok wanyal golo kare barabara wadwa golo barabara mwadwa luwo yedhe mwadwa tere osiptende gi dwa kure.
Nyoche waneno ka dakteche ogomo ka. Ok otieko 2 weeks wachak waneno ka nurses odhi e barabara. Pesa ma gidwaro no medgi dwa kanye ka wan wawegi ok wagolo ushuru. Okay. Fred. Yes, paro ni osiepna ni oloso maber to oloso kong'iyo iye mar ng'ata achiel. Mokwongo wacho ni no hire ji. Wach no wuok mang'eny. Nitiere un gi sponsors ma miu pesa mondo miudhugo koke ndara. Afil ni manu penyo Mike Tindo be ni inyalo duoke. Nwach ineno ka dhano wuok offices ka okuoko to wacho ni down finance because akineno joma koro jopiny because ng'anyo ma kawuono jopiny manowuok oko ok ne gibedo mobilized kod political parties. Japiny ma fail ni gini diya to pod idiya zaidi ema nowuok oko. Mar ariyo, an patriotic citizen mokwongo to onge Kenya molo Kenya wadgi. We are all Kenyans and you are equal. Achulo usuru kata ka nyo credit achulo usuru kata ka biro ka aidho gari achulo usuru. Gimwa wacho no kodwa excessive taxes. Koro we wuondowa ka jogito somo. Onge kata ng'ama kodhi school ni kod rieko monyuolego. Onge kama wacho no chulo usuru Kenya. Wawacho ni usuru ng'ata chulo lakini ok wadwa overburdened kod taxes mok konyo ganda. For example, if finance bill ni oket $1,800,000 miwacho ni mano dhi konyo office mar Chi Ruto gi Chi Rigathi, mano mori Uda Nyango. Trevor, ibro duoke ndika piny ibro duoke. Mano mori. Mar ariyo, wawacho ni nyaka wabe jok ma support our families, especially the vulnerable. Ruto mosiepne manu ting'e boda dwa tax jok man kod cancer. Dongi ng'eyo mano. Mar adek, pesa ma Ruto sewuothogo ko travel go piny mangima for only higni ariyo mani office gi ohingo ki combine maru Uhuru to kod Kibaki yawa. Okwa bedo jok moko madier mang'iyo ganda wa mang'iyo piny owacho. Koro wan okwatamre chulo usuru. Onge Kenya mok chulo usuru. But wawacho ni ya usuru mwachulo ni en mar Rigathi Gachagua mondo chiego dago maber. Kosed mar Ruto mondo otanga go piny mangima. To wachako wawacho ni ya gimomiyo usuru ni okwadwa. En ni usuru ma wachoko ni Kenya among East African countries man called the highest unemployment rate. Kenya. Ten men gu usuru maduong' mogik mochoko kuom jopiny East Africa mangima. Kenya mineno ni bende the cost of doing business is the highest. Kenya mineno ni. To Kenya mabendi neno ni is a very painful thing. Need the high cost of living even is the highest in East Africa. Koro yawa. Wan koro wapama because ne osiepo ni utingo Ruto ipeng ka Ruto wendo go jopiny ni bottom up. Sani awinjo ko wacho ni wano onage wahera pingo. Adier makende. Kuom gik mane Ruto chiko wate. Because gimomiyo sirikal ing'eyo ni wane mamoyo sirikal the mandate mar choko osuru kuom. Wawacho ni ya wate ok wanyal gero barabara. Wate ok wanyal bed daktache. Wate ok wanyal koro wa donate powers ni government mondo collect ushuru on our behalf mondo ushuru go okel go maendeleo no ganda. Uda Nyango. Kidhi osiptande mekwa onge yien. Anadak Kibira. Wang yo moko Olympic kadhi town en portals kila mahali. Lakini State House tiloko ne kabro. State House ka ncho loko ni kabro. Ruta chiel ni dwa ka kas mondo ndik tije. Indiko gi kod cooks make gi drivers pesa mega girlfriends. Are you aware ni nyaka budget ma one goni one code allocation of the budget might for other disclosed function. Budget ni code allocation moketi ma ok very specific ne the kuny kode pi am the tum kode ango 800 million. Wabedo jo mabeyo. Emomiyo wacho ni ya wan okwachukia Ruto but wachukia tabia ne. Wan okwachukia kaunda mar Ruto but wachukia ni en mandate mar jopiny to dhulumuwa. Emomiyo on this finance bill kendo wan wuoyo kawuono Ruto nokwawa kura kowacho ni ya
odwa loko ngima jopiny to ndalo manobiev ne no position to deputy president no pingo Uhuru kamedo usuru kendo anyalo paro the minister mar internal security no neni bunge kowacho ni usuru ma Uhuru keto hinyo jopiny ma kawaida wang'iso jopiny niya ornie Ruto message to gone sim ipenye ni Ruto inie Ruto manoko wambulu tadier kosi lokuri kendo wadwa chiwo nambe jopiny kiki ng'ada we jopiny okaw namb Ruto 0722 51 7997 gonie Ruto ni simu penje Ruto finance bill makoro idwa nyaka koro ng'ado usuru ni kasa patience finance bill makoro ichuno wago mondo jaodi gi jaod Rigathi oyud 800 million Ruto are you fair jopiny emomiyo wan wawacho ni kawuono en mana warm up to kaduoko penjo ni warm up ni matin ni pod udhi timo ng'anyo moko adwa duoke penjo owacho ni Siaya ne onge ng'anyo owacho ni Migori ne onge ng'anyo dhano ng'anyo chunygi kuonde magintie jo Nairobi no wuok in person because bunge nika bunge ken Migori turgi kawuono ne wadhi mana siemo wang'wa bunge ni in kanyo gi powers mameka to matakwa marwa ne wawon gi emomiyo ni occupy parliament okawacho ni occupy Migori magi joko ma are not informed gina high class political high class wacho ni wa occupy parliament mondo wa remind and wa warn our MPs for example MP mara David Ochieng ana wodu Kenya David Ochieng na the one as a reminder ni kocho pochieng tichangwen makori go ombulu adwa na ng'e David ogo yes mondo kasa patience ochulu suru adwa ng'e David Ochieng ogo yes mondo Rigathi Gachagua gi Ruto oyud 800 million magi mikelo go Benin adwa na ng'e ni David Ochieng ogo yes mondo buzigo man kuom jopiny oendelea omomiyo ademand okabeg David Ochieng kod other MPs wago uru no mondo wa save pressure man kuom jopiny to wawe kikwago yes mondo jokilagi oyud kuonde moko misogie pesa moko mambalang' 1 2 3 koro inyani no wacho nango Calvin Trevor kadwa wuoye gima penjo moko no ni uru ni kanyo mende penjo wacho na ka ni Ruto wuotho mang'eny ushuru mwachoko kwasechoko to Ruto tich ne en wuotho Trevor dwa nyiso Fred ni wuotho Ruto ma Ruto wuotho godo no okelo ga nyaka no chak kao loch 2022 nyaka kawuono mwawen sirikand Ruto sendiko over 30,000 teachers nikech wuoth mar Ruto wuotho mamano nikech ang'o ere kaka wuoth no ni maber moketo gi pinje maoko wayudo kod yene ndiko puonj ka donge ane mano ga dieri ya mana dieri Trevor wache uru maber ntie moko makata no Ruto ne poko ka hotel Trevor ka Ruto ne poko ka hotel wawachura dieri to wuothe momiyo ka Ruto ne poko ka hotel wawachura dieri ka Ruto ne poko ka hotel me kata kwang'io bech mogo ma wang'io kawuono ne 200 gi wiye to sirikand Ruto kawuono kwa wuoyo mogo 99 200 donge mana dieri da kwa wacho to ngiso ni wuodhe ka emomiyo to Trevor bedo ka wonwa yiere ne president mar Kenya ko amwen gi haki bedo we itieko Calvin no we itieko ndika penyi mbi bro dwaro president mane wayiero mar Kenya en William Ruto sani ene president gima no dwaro yudo ka kohero ko ng'ama ne ok dwar ji orore mondo kony jo Kenya onyalo bedo state house ka dongo dak state house ka donge ko neno ni Kenya ber onyalo bet ka to manga ma ok bed piny ng'ani nyoche ok bed piny ka wiko krum ka ng'ani ok owuok odhi oko to owuok odhi menyo nikech jo Kenya apenjie gimoro achiel penja Trevor ine mani ting'o Ruto e apeng ka ine mena ni jaboda boda mare Ruto siep kendo ni wuotho kode ka wacho ni mutu ya boda boda huyu mama mboga huyu inyalo ng'isa dier sani ni ngima ni ber moloyo kane pok odonjo Trevor wan sirikand Ruto ni ok wang'i individual person Kenya nyoche ne kama rach to ana wuon ok dang' ang'i ni Ruto miyang' o gima chamo ok akos to sama wawuoye Ruto nowacho ni boda boda na mama mboga kawuono kwa wuoyo ja boda boda miluongo ni Kimani Kuria obedo nominated Murang'a County Assembly kawuono mwawuoye for the first time in history mar Kenya kama ja pikipiki nyalo bedo machiegni gi ker
Kawuono mwawueni ji wacho ni Ruto wacho ni mtu wa pikipiki sijui onoriambo nwa. Kawuono mwawueni mtu ja pikipiki obedo nominated MCA Mogotio. Main kaka jaboda Man kaka jaboda ayie ni serikal singo mare no chopo. Singo marwa kaka jaboda boda gi mama mboga Ruto no chopo. Okay. Koro gimaji wacho kani Ruto okti odwaro overtax jo Kenya. Ruto ne okotiyo gi kifua. Ruto no kao proposals margi mukete lwet jopiny. Ma jopiny mowacho ni gini wayiego, gini moro wayiego. Lakini kuongigol nwa ma kaka ne giwacho ni kuongigol nwa tax mkati, chakigol nwa tax cooking oil gik matindo gi mondo wachak wuoth gi ma kore kwa adjust pole pole. Ker no winjo mano mamano e gima no bedo presented at National Assembly. Koro an ka awinjo Fred wacho na ka ni Ruto dwa overtax wa. Ruto does not need this tax. Wan wawegi wa jo Kenya. Wan em wadwa tax ni. Wawegi wadwaro nyithindwa makiny. Moruye nikech Trevor adwa nyisi ni kwerewa ne ng'iewo mkati siling 3. Kawuono wang'iewo mkati siling 100. To ngima matek ni ok ni e Kenya kende. Kenya ka waonge kama wakunye mafuta. Mafuta wabedo imported ka oko. To mafuta mabedo imported gimora moro idho kamora mora ok Kenya kende kata pinje mamoko gi kata Tanzania pinje jiywa kamora mora. To ker temo nwa kar nyalo mare. Kenya dhi mbele. Sani ok waol pesa ni wachulo polise. Trevor adwa nyisi mano kawuono. Pesa ma polise chulo ok waol oko. Wan wawuogi ushuru ma wagolo kaka jo Kenya ema chulo jotich mag serikal. Koro ka ji wacho ni tich Ruto ok ti, wadwa ng'eyo ni kama ok otiene mshahara ma jotich serikal yudogi ng'ama chulogi to mshahara gi akanye. Trevor dong nyoche waneno kiolo pesa oko ka mondo chul ji. To mano kama wahaye. Trevor iwacho ni wuoth mabor chakore gi step achiel. Mana kaka ker no executive no golo proposals. Onge ng'ama perfect. To gima ne gigolo ni giwacho ni gini we wamiya ne jopiny bende wawinj pachgi. Ma jogi obiro winjo pachwa. Ma gima nobedo presented kacha en pach jopiny ok en pach serikal. Trevor mane gima nyalo nyisi. Okay. Fred, mokwongo gima dana winji, yie tu yie gi gik mogolo oko e chik ni donge nikech chik mar omenda ne nitiere gik moko madhi mana 4 mane lit ne ji mogik. Wach mar nengo mar mo chiedo giwacho ni koro gigolo. Wach mar mukati tamala 16 koro gigolo. Wach mar eco levy mane miyo gik moko te dhi bedo malo igolo. Wach mar gik moko mane donjo ka endi pacho ka endi e basin gi diaper gi gok moko idhi gol mak mana ma oko to idhi kete osuru. Podo kuyie ni nitiere kaka serikal otemo. Okay. Nikech mano pach jopiny. Mana kaka iwinjo kaka Calvin wacho. Ng'eyo Trevor, the problem mane itimo ni kela kod hekla. Onda timo go twak on a very sensitive issue. But atimo mos. Ngado ni mana gi pache. Ngado hekol ngado class chung mar nie class. Wane tije wa. Red nie class. Because gima mi awacho kamano. Adier. Trevor. Pinyo wacho katimo gima ber. Declare the number of police officers in town cha. Donga the pene de poya to pako. Ni awa kawuono is the D-Day. Mawa bunge mwayiero. Dwa discuss oboke. Mawa wegi ne wamiyogi. Kendo wange nu wabunge the betisha. Ne bed gima ber. But kingiyo. The manner mane police or onjigo town. Their reaction. And the way Maggie handle go your pain, including journalists. Miso ntie shida. Kanga mawiye ler. Moko egemea. After all, these regimes will come and go. Jok ma do not defend regime kataka regime okuodo. Idu anu ngusi ni mano perfume from abroad. Jogo, the regime will come and go. Ongo benuwa ngiyo issue as it is. Tiji police no. Wewe odiki. Indigande ke bro duoko. Ongo ben tiju police oke kamo wachie no ka journalist of one oketo Land Rover ogone koko gujo piny alafu to ka ngano ball piny on a moving vehicle. Manu ken tiju police. Tiju police woda nyango okene tiyo kode live bullets kuom jopiny. Manu ken tiju police. Kata kopo ni crowd mano pokla marisa si meeting. Dongi neno.
Mangiso ni there was a live bullet. Magi koro cartridges. Ngiso koso pokla no yago kurebo. Onge wach. Diga Anige mamora. Ni aloso kaka jalony. Man gi makod serial number. So we can take it to the next level. Ni serial number mojiro ngoni. And mar weapon. Ma is not licensed. Ma has not come from the government stores. Concern mojiro go Uganda. Kikwa heckle on sensitive issues. Because the way ma police or respond kodo ni jopin mane golo patch di. I am sure kawuono ni nebedie jok ilagi angwen town mane puoyo finance bill police dakdo timogi kamano. Police okonugo ben egemea upande moro ama moro. Police onugo ben chung tir isheria because an officer is an officer of the law. To the way my police didn't respond kodo ni dano man could contrary opinion on the finance bill. Niso ni police were not impartial and independent. Ni diro gi kod jok moko. Ni kik gi gol patch gi public. Kik piny mangi ni jo pinyo kidwa gini. On the question mano wacho ni William Ruto Zakayo wuotho mang'eny mondo kelnwa lokrok. Oluongo ka an example ni jopuonje mi elfadi. Iwacho ni elfadek. Ose ndike ni wache Zakayo incho dhe. Ose wuotho mang'eny wako. Okomiwa evidence. Ingen ma is an institution man called heshima. We need to have credibility of information mangato golo. How factual are they? Adier mantie niya. Need the cost of things for the manamalo. To dano ma medo daki ghetto. Di medo manamalo. Dano mirie bitije. Medo manade malo. Kambe miloro because the cost of doing business car is high. Medo manade malo. And the cost of goods. Trevor. Anani University of Nairobi Kakai. Our parents and supporters could struggle to help us pay school fees. I did you school fees at University of Nairobi Kai or any public university. Kurosirikan Ruto is making sure Niki mora manyalo improve Uganda. Amanyalo mi wabed called loan ideyo. Cut the cost of education. Me what free primary education is not free. Education in high school is very expensive. University Kakai is not as it was before. Koro traveling megerutogi. Angoma loko kodongi mawa. Ochako wacho Kakai ni wotoma ruto. Ber sana kendo suru michokoni. E makoro itubonwago maendeleo. Trevor. Uhuru kada ene serikal no choko suru. Wanyalo siemo 1, 2, 3 structural developments. Uhuru notimo in his regime. The same to Kibaki. Ruto siem noae structural development mosetimo. You woto nemo se woto more than 66 times could millions must spend. Tachaka wachonia. Wawinjoka supporters. Jokma support finance bill. Could Jokma support Ruto in this topic. Gini jogo ma have got what we call private gain. Give benefit as individuals. What do I give my benefit your pain as a whole? E mommy wa wacho niya. Finance bill ni pachwa mane wa golo. Okay, mocho pi assembly. Pachwa mane wa golo. Okay, my executive okay together. Executive no pima pachwa but gimane gindiko. Oknegin pachwa. For example, ataka nuwa yone. Nitie ja Kenya yoyote maybe no nyalo wacho wakai. Mano wacho ni cast a patient so be taxed. Adwano duoka kanyo. Kantie maybe kain manogolo parano. Wacho no ganda wa. Mara riyo. Nitie ja Kenya yoyote. Mano wacho ni mondo okaw millions of money oketa aside for a use my is not identified. Nitie ja Kenya yoyote. Mano wacho ni Rigathi Gachagua. Chirigathi gichiruto. Oktegni 800 million. Gitum go giba private. Koponen mano ogolo parano in a public participation to watch no. I will be very happy to know Ramogi are enemies of the people.
But ing'e maber kata in isomo katiba mang'eny ni Yes. office of the first lady en Yes. office ma chik opuoyo kendo Correct. chik oyie Kendo wamiye heshima. Yes, lakini Nyaka miye budget wapenjo allocation. Danyango nera. Sani kin kod siling 200. Tionge chumbi ot, ionge mogi ot, ionge pi ot. Dikaw 200 ni tocho ni out of this 200, 150 adwa nyongo sweet mama peremende manyodho. To 50 modong makona adwa pango go pi, go mo, gi chumbi. Wow, kaka wacho ni Kenya odire. Kendo dhano winjo matek. Ok wanyal kawo milion 800 no wamiyo go chi ni imiyo chi Ruto kod Rigathi. To be honest, ok wan real nango ya Danyango. Watch because of private gain. I'm not ni jok ilagi. Ongo benne ndalo mar Article 210, the Chiefs Act. The Chiefs Act Article 210 ni tero jogi nyim baraza ti rodho kabisa mondo gibed kod gilok pachi. Ka wagoye manambako kabigoyo ka. Ma manambako winjare pachi koro Calvin. Trevor kadwa duoko Fred owuoyo maber. Lakini jate. adwa wacho ni kare winjo ko wacho no somo Nairobi University. Koro akia ni Nairobi University ni jopuonj onge Trevor. Nikech ng'ato awinjo ko wacho ni ji ne timo maandamano town to polisi ochandogi. Trevor tij polisi en rito jopiny gi gige jopiny. Yes. To Kenya ka wan gi chike. Nitie freedom of expression, ticketing, all that. Correct, Jacob. But kidwaro peaceful demonstration, Trevor, nyaka report. Mano ni e chik. Report na duoler wakanya matia winje lony neno matin. Adwa nyisi ni kidwa timo peaceful demonstration nyaka report at nearest police station mi bed gi OB number mi iwacho notify report. Trevor record ngani ngeno ma hekla we kod. Adamo no watch na. Adamo no ga koko mar no winji seche mowuoyo no winji. Why watch pacha. Doka mi thuolo mondo nyisi ni ne uonge maandamano. Mago ne e class. Onge joma ne timo maandamano. Donge wakili ema neno kopong'o Central Police Station. Trevor iseneno maandamano ma judge wakinde mopong'o police station ne onge jopiny wakinde no dhi timo ang'o kuro. These people ne ging'e gima gitimo. Maandamano e Kenya ka chike mag maandamano nitie. Nyaka notify sirikal wan joma kama wadwa dhi timo maandamano kama sama kama. To mano ne ok gitimo. Mano nyisi ni gini jogi gima ne gi cooked. Magi mane gibedo piny to gi figure out. Koro an wach maandamano mar jogi ne adwa wacho ni gino kigihusisha jopiny ne onge maandamano. Mano ne gige Fred gini gi joma ne gimiyo siling 234 mondo dhi oandamana. Sani koro donge neno ka Fred nika joma ne gikete maandamano to koro lor ne gikucho. Mane Kenya ma wadwaro. To Fred king'iyo sirikende mokalo. Chieng' winde uru jo Azimio gi ne ywak ni piny rach sijui piny tek uru ok tim maber to inde mane gimosore ni koro piny nobedo maber Trevor. Sani ne wawuoyo kane Ruto chako tich nowach ni Ruto rach. Inyisowa nyaka ni ker jakuo. Dholuo magalagala ni ker jakuo. To ker mane wacho ni jakuo nyocha winjo ka gikono mak lwetgi mondo giyud gik ma gidwarogi. Kakango. To kendo sama mwawuene naneno ka jo Azimio go pok awinjo jotendo Azimio madongo go kowuok oko e lela ni utamru kawuone ma ji dhi e parliament Trevor ema proposal bedo presented at parliament ne ok aneno jodongo Azimio go kowuok oko e lela ka wacho ni finance bill ni wabunge wao reject. Aneno mana secretary general mar chama donge jo Azimio donge jo Azimio nitie principles mag Azimio ne ok aneno Raila Odinga kowuok okelela kowacho gima kama. Koro gima da wach ne jopiny gima da wach wami uru Ruto nafas mondo ti. Okay, daga chiel ka koro watieko. Fred. Thank you. Mokwongo, Ngan is not in touch with the current issues. The government of the day, the police was notified. Katiba wachon wan ok ni mondo mi warusa gi police. Ongo benu wa notify. Koro anyalo ne notify. Atingo katiba abrowene achiel. Anyway, code penal code bentie, but ne wa notify the police through Boniface Mwangi. Ma copies unugo, you are aware. Marariyo on the issue ma finance bill ni wawacho wach mogik ne ya finance bill ni
oken okoting'o pacho ganda. Emomiyo kik wuondwa kod peremende mokariyo no ogolo suru mkate ogolo ang'o finance bill owitwa kod te mondo sirikal oduok kuom jopiny mondo watwag kod adier to mogik. Yes. Mogik kabisa. Ruto ketwa ketano Uhuru nowewa kod bills mang'eny, nowewa kod debts mang'eny. Ng'ama dwa telo wuon. Nong'eyo ni bills nitie, to nong'eyo ni debts nitie, to nong'eyo the cost of living nitie. Ene wuon mano kwayo telo komanyo kod propaganda. Wawacho niya, wadwaro mondo tim debt audit. Ok ni pile pile igolo pesa kuomwa ni wachulo gope. Wadwaro debt audit to wadwaro ni wastage meg sirikal nyaka stop monde yakwa migusu. Okay, ero kama na nyamane kama weche ndo mar dual Fred Ojiro jakanyo aki Africa to gi Calvin Ochieng en apisa mar UDA. Ero kama na nyako bedo kod watwak mar dual ka obro neno kaka dhi bedo. Puro dhi mbele gi ng'anyo. Bado mapambano. Karango kendo. Udhi ng'anyo karango kendo. Gidhi ng'anyo karango. King. Kawoka at the Central Police Station jogwantie kamkunji mondo freedom fighters maneke donjo piny nyaka gol wuok to kiny pod wan mana standby nyaka chieng' ma wat finance bill ni ieleweke. Okay, ero kama na jamani kama weche ndo mar duel ero kama na nyan nyinga kaka pile en Trevor Ombija jandingo panga nyaka chidendo Ombija taya ne kwar guok kocha pesa wadere bange.